Warwako kendo wadhi mbele gi chenro marwa mar ng'ich welo ni miyo achiel dhi nyime kod yudo thieth e kar thieth moro mar ji giwegi e od bura ma Kisauni mani Mombasa bang' kweth jonjore manomanore gi gige lweny monje kar saa 8 mar otieno mane piny oru godo kawuono. Kaluwore gi miyono, kweth jonjore mohewo 30 ne omonje e dukane manitiere Mshomoroni kama ne oninde bang' turo dhoodno kendo ne gitweye gi tol eka koro gichako kwelo. Jonjorego mikoni ne ochungo nyamburko e dho dukano wachore ni okwalo mbugru mag gas 18 kaeto gitiayo mach e dukano eka giringo gilal. Jaod bura ma Kisauni Rashid Benzima okoni obila osekawo achiel kuom achijego ma itudo kod monjno kendo koro okonyo obila e timo nonro mar yango achije mamoko bende. Watu wako ndani naamshwa kitandani, napigwa na kisu niamke. Kaambiwa amka ututolee pesa. Kauliza pesa gani? Pesa mmeuza dukani, amka haraka tutafutie mahali mmeweka. Nikamwambia sijui mahali pesa zinakaa, maybe mngoje mzee aje awatolee pesa, sijui mahali siko. Akaendelea kunipiga, akijaribu kumwangalia usoni hivi bado aendelea kunipiga, takataka pesa. Kama hutaki pesa tutakuua, ama tuwe na mtoto ama tuende naye. Wakaingia dukani akachukua mafuta taa akaja akanimwagia. Kanimwagia mwili mzima, mengine akamwaga kwenye nyumba, kwenye kochi. Pale mtoto alikuwa amekaa. Sasa pale ataka kutoka, mimi nikapiga nduru pale ataka kuwasha moto, ndio pale akaniongeza panga nyingine kwa kichwa. Mimi vile niko ndivyo nimeachwa hivi hivi. Kwa ajili kutoka kiatu, nguo zote nimebaki na nguo ambaye nimebaa. Yote ilichomewa ndani. Pesa yote nilikuwa na ndumnazo za M-Pesa zote zilichomwa. Na nduka yote hivi yenye ilikuwa yote yani ilia. Mimi nimebaki hivyo hivyo nilivyo hapa sasa hivi. Ni jambo la kusikitisha sana. Tunachokiomba usalama kwa hapa kwetu ni jambo ambalo sio zuri kabisa. Kwanza usalama si mzuri. Kusema kweli vijana tunafahamu, lakini huwezi kusema kwa sababu ukisema pia baadaye watakufuata wewe. Yule kijana aliyoko ndani Polika Station ambaye ameshikwa, yule alekeze mpaka nyumbani kwao na hata wazazi wawe wanahusika na hili tokeo. 90 mag jopuonjre masomo